Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro ma migago. Bila e gweng' ma Kenyenya timo nonro e masira mar mach manomuocho odhiambo manyoro e skul nyiri mar Rio Kindo kendo wang'o od nindo mating'o jopuonjre 500. Jopuonjrego nonindo oko koyo tok masira ma kamano manoyo moko kuomgi kod hinyruok kendo tere kar thieth ma Kenyenya. Liekore ni masira mar mach nokel kod ng'ikruok e weche mag stima. Watudore kod Crispin Otieno mondo mi olernwa mathoth. Crispin, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa e chenro mar migago gi lak sechegi. Wayudo lipot motenore kod skulno. Mi walerne nyaka sani abilo timo nonro nyaka kanye. Gin ang'o ma bende liekore to chenro magi mantiere mar kono nyithindo ma kar nindo margi ne owang'. Oyudo kama ginyalo konyore kata nindo e seche ma pod apisas mag obila dhi nyime gi timo nonro kendo skulno luwo gima dine kel chakruok ma majno. Awinjo makare kanyaka sani kaluwore kod mach manomuoch e skul sekondar mar nyiri mano mar Rio Kindo mayudore gwenge ma Bomachoge Borabu County ma Kisii kama kar nindo mar nyithindogo mating'o nyithindo 500 owang' otieno kata midhiambo manyoro kendo nyithindo maromo 26 noyudo hinyruok mopogore opogore to kane gi iro mano mawuok e dormitory no mano wang'o midhiambo manyoro kendo nyithindo noyudo thieth kar hospital mano mar Kenyenya mane oyienegi gidok nyaka e skul. Okinyi ma kawuono ne wachopo e skul kendo jonyuol ne ochopo kar romgi kaachiel kod obila ka nyaka sani nitiere romo moro madhi nyime mano koting'o County Commissioner ma Kisii mano Tom Anjere koting'o nyaka jodito mawuok e migao mar somo e kaunti ma Kisii kaachiel kod tend skundno ma nyaka sani pod dhi nyime kod romono mar temo ng'iyo ne ni ang'o ma dikel muoch mar mach e kar nindo mar nyithindo mano mar skul sekondar ma Rio Kindo. Kendo ne waneno ka moko kuom jonyuol ma bende ne waselosogo wacho ni kata obedo ni nyithindo ne ok oyudo hinyruok mopogore opogore, gin kaka jonyuol giywago mana gigo ma nyithindgi ne owito machalo kaka bugegi, gigegi mag nindo mago mattresses kaachiel kod gigo magikete mano kata boxes magitiyo godo e yoregi mag somo e skundno. Nyaka sani pod nonro dhi nyime. Okinyi ma kawuono bende waloso kod mano OCPD ma Kenyenya mano Charles Obondo man bende noleronwa ni gidhi nyime kod ng'iyo kanda mar CCTV mar skul mano mar Rio Kindo Girls mondo ginane dipo ni ng'ato dine timno kata wang' dormitory mar skundno kata ang'o ma dine kel chochni e skul mar nyiri mar Rio Kindo. Nyaka sani wantiere oko mar skundno kendo warito mana ni mondo mi romo madhi nyime mano mar County Commissioner kaachiel kod jotelo ma opogore opogore rum toke kanyo ang' ne ginyiswa ni ang'o ma ging'ado. Sirikal mar kaunti ma Kisii bende osechiwo ripot ni gidhi timo kan ma ginyalo maneno ni skulno mano skul mar nyirino oyudo mattresses ma nyalo konyogi nimar midhiambo manyoro ne ochunogi ni mondo gininde kitendni mano mag jowetegi ka kitanda ting'o nyithindo monego bed ni ting'o nyathi achiel ne koro nyaka ni ne ginyalo nindo kitendnigo nyithindo ariyo mondo mi gine kaka gikonyo e wach masira mano mako skul mano mar nyiri. Ka nyaka sani pod onge ng'ano mosemaki kalure kod muoch mar majno kendo warita mana gi siso mondo mi wawinj ne County Commissioner dhi wacho ang'o kendo gidhi nyisowa ni kar kwan gik marom nade mane olal kaluwore kod muoch mar mach e skul mar nyiri mar Rio Kindo. Erokamano Crispin kuom miwa lera machal kamano. Wan gino ni biro miwa lipot motenore